Dwa chwalo kapok nwakaw yo matin. Nen wach mane? Gima nadwa medo Saron en ni sirikal lwete bor kendo mana kaka wacho piny ni sirikal bade bor. It be en go mang'eny kama entie no nyaka gima timore sani ong'eyo kendo nyaka ng'ama loko ne kata kok winj dhowani. De bed ni ng'ato kata nyathina ma Kennedy cha ne ondiko gima rach e mbui do kele sechego kendo do miye gimon bed ni timone, lakini nikech koro en onege ng'at monegi ni lwet sirikal oumo jogi ong'e gi te kendo en adieri ni nyaka ne negi nyathina ni sirikal ong'e nyaka ni polis mane manonege to umo. To kada obed ng'ama ber madwa tiyo ga dieri ni en bende dwa tiyo ga dieri makata en bende do winjo lit kaka winjo lit to nyathine do golo polis cha en tiyo ng'eye dogo to kata kana osetho to do wacho ni polisi no osetho oonge to kata to nikech polisi cha pod ni e tich to sirikal oume to kawo pesa mar sirikal wuon to dwa miya kasto wacho ni dong mama cha be nyanego nyathine to bo osechule bo mor to gole oko pod polisi cha bro medo neko makata gi wacho makoro se odhi ne ng'ani kich wang'ino ni mantiere koda riwruok mano duol mar IPOA ma bende ochung' ne rango tije mago bila kapo nono no teku mathoth ma bende gitiyo godo IPOA jatimo nonro makamagi di bende gininde tich koso chal ma gininde tich dang' awach kamano nikech onego bed ni kata gin ne gisetimo nonro mana kaka ncha gisacho gigi ma gikelo gimanyo gichoko records sama ne gikelo gi gin gi records mag joma noneko kidwa ng'e ni gigi otim gi yani ok otim gi yo maler inyado ka ng'ato nonege gi research no donye iye polise wuon laro research cha makaw kapok wuon nyathi kata min nyathi oyude yana mondo kik yude like gificho evidence de ok gen gi mipando de giwacho ni gin giwe ka gido research no motelo na to gikaw research to gikano to mano bedo evidence mondo ng'at machielo kata gina ipoago nyathine nyalo wuok e ndara mopoko inye kech oneg nyathina kodhi kwayo buku okochuno ni noneg joma ne timo mandamano kende noneg nyathina kodhi ka buku moro neko ya town ka samoro ya wuoth to lor aina go be ni do ka thoth gi jomo negi to bede jomo maki lakini nikech de gitimo gigo ga dieri awache dieri Saron onge nek mado chako bedo nikech research cha gin giwegi ne gikaw to gikelo ni ma en research mano ayudo kano nego ken koro research ni wang'iye uru police mane manotiyo kode tigolo ng'atcha iwinjo mano nyiso ni adieri gitiyo ga dieri to ka gin giwegi ema gikano gika seche magi kelo gino no goye gi research ne gikaw magi kano king'iyo cases mag joma nyithindgi othogi idhi do ka mine moko wacho ne gidhi ma gineno research ka nyede ni nyathi to nikech ok onyal golo boke daktari sechego police otamore ok dwa ni mondo imul kata nyathino to kidwa ng'e ni gipando gigi adieri ginego nyathi mana nyalo wacho ni bahati na samoro ne ber ni nyathina ne jopiny oreso ka otho e lwet ka gitero e mochari nikech kata king'iyo video kwa ido video man waneno godo ni nyathina ogo nado ka nyathina ochwad risasi mo slide mo ninde bamne magik maro chere wuok e ume nyaka dhoge to ng'at moro neno ka jo msamaria mwema moro biro to wacho ni huyu mtoto ajadedi to ng'ani mokawo nyathina manyiso ni de nege ng'at cha de we konye de gikaw magi dhi giwite